ing'eyo kata kwa timo cushioning, the government must also operate. Gik mar sirikal, chenro mag sirikal be nyaka dhi ang'o dhi mbele. Kata koro gidok piny, to nitie kaka nyaka chwal gi matin sama gigi watime cushioning ni. Kata kana okel nyaka subsidy mane ogolo nyaka 6 billion. Mane gin mawuok mane aguche sirikal mamoko mondo mi walut kaka gigi otimo nade, kaka gigi dongo. Omiyo kik wawach ni en ni VAT kata moket gi endi ema nyaka kotimore to gigi ok dhi bedo. Ng'eyo ni sirikal nigi yore mathoth. And ka sirikal nigi yore mathoth mag loso pesa, to nitie seche moko mag gik moko gimbe ne githung. Ka gisethung to ng'iyo ni ere maber munyalo weyo to gi munyalo maintain. Omiyo ok en ni sirikal ni Ruto no medo nengo to chako duoko piny. Iwacho kama ber ni Ruto defend. Ok no set. Joma timo setting gi gin jomoko. To ka jogo setimo setting to buok ni jokama udhi nego na jopiny. What do I need to do? Nitiere kamoro mane gi saving mathin, we ang'iya ne aguche ga giendi kama nyalo konyo ang'owa, kama nyalo konyo piny. So ok no medo to chako duoko piny. En ni gicho dhi bedo set, to kong'iyo ni gini endi nitiere kamoro minyalo time nade, minyalo lose godo. Still, kata kama wantiere kani, pod ok awach ni everything is stuck. Kata kama wantiere kani, pod en gi nafas madipoko nyalo nene kamoro madipoko nyalo timo ng'owa, monyalo cushion godo ang'owa jopiny. To kiwinjo kowacho kata mana kaka weche mag road maintenance levy kata mag railways levies miwacho go endo gin ni kaluwore gi the extent of roads ma wan go. Owacho ni wan gi roads ma 20,000 kilometers, which is not even comparable to our neighbors. Wan gi new roads more estimate mag 6,000 kilometers, which is not even comparable to our neighbors. So we have things must also move. Mane manomiyo ni neno ka previous kata ka chako sirikal to wacho ni nyaka waturo kanda. To sama ne piny chako gonjore matin bills moko biro kata mag pay as you earn madhi duoko gik moko duoko piny nikech strategies manoket